Erokamano ne Nyasaye mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo awuoye gi ng'ato. Nyinga pok aloko, an Pastor Agustino Omedo, aja Kisumo, Kisumu County. Maduong' moloyo to wara, ahero Yesu kaka jakwath ma dhood chunya. Kanisa na maleme en Duond Warruok kod Chang, Voice of Salvation and Healing Church International. Nairobi ka ayudora e gweng' ma Lakisama e e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne Nyasaye ma Nyasach kwe mobiro mondo mi wawuoye kodi. Omiyo janeno adwa ni ikawe thuolo ni dakika moko matin 30 minutes aeto wabiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni Nyasaye luongo ng'ato. Mano e thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Nyasaye luongo ng'ato. Mitapo nono ni in ema Nyasaye luongi kawuono. Nikech adwa wuoyo gi jomoko ka manena ka sani. Ma emomiyo awacho ni kaw thuolo ni dakika moko matin ibedie piny ka nitimo gimoro awa gimitimo. Mitapo nono kawuono in ema Nyasaye luongi. To Nyasaye ka luongi to ok oluongi nono. Tadana wuo gi jomoko. Nyasaye luongo ng'ato kinyi ma kawuono ni mawinjo kojony kod wach moro. Ng'at mawinjo kojony mogangore mapek, mano e ng'ama adwa wuoyogo, ma Nyasaye luongi kawuono ni mondo omiyi kwe. Ma emomiyo kapok adhi mbele adwa ni weche duto waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasaye, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawar. Janeno ka ok aketho sa, mana kaka wacho ni thuon wach Nyasaye luongo ng'ato. To mana ng'at mojony, mawinjo kojony e wach moro okinyi ma kawuono ni, mawinjo kogangore mapek. Nikech okinyi ni jachien oketo ne mon koda chwo pek moro. Ma emomiyo ng'ato ogangore mapek. Ok onyal nindo otieno kata kowuotho owinjo koonge kwe nikech ogangore mapek. Adwa nawuo gi joma ogangore mapek mawinjo kojony gi wach moro. Kapok ojonyi to bende inyalo mana dhi. To kiwinjo ka nitiere wach moro mojonyi momiyo igangori mapek ok inyal nindo otieno, momiyo kata kiwuotho tionge kwe, adwa ni ibed piny matin mondo alam kodi Nyasaye. Omiyo muma madawuoye, wadawuoye Mathayo 11 kwan matindo 28 nyaka 30. Bang'e nwalam kod Nyasaye. Adier ji ojony. Adier ji ogangore mapek. Awacho ni kata sani nitiere ng'ama nena kama obetie. Mama ni ne ok onindo otieno, jaduong' ni, kijana ni, nyako ni ne ok onindo otieno nikech ogangore mapek kod wach moro. Jachien oketo ne misigo. Awuoro Nyasaye mokele e studio ka. Aluonge ga ni jakondo mula sule mar okinyi. Entiere ka wabiro lame. Omiyo kaw mumbi kama intie no mondo isom tasomo kodi. Ndiko mar Nyasaye wacho niya Mathayo 11:28. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, biuru ira un duto muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Nyasaye wacho niya, biuru ira, ok an pastor medo. Biuru ira un duto te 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 muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma nikech chunya muol kendo dembore. Kamano unuyud yweyo e chunyu nimar lodi ma amiyou yom kendo mosika yot. Awacho ni adwa wuoyo gi joma ogangore mapek. Adwa wuoyo gi joma ochony. To Nyasaye wacho ni biuru ira, ok an pastor med. Un duto te muchony. Ok awuo gi mon kende, nyaka chwo bende ojony. Ok awuo gi chwo kende, nyaka nyiri bende ojony. To Nyasaye wacho niya, biuru ira. Un duto te, ok ng'at achiel, muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Kare Nyasaye yweyo. Kare ka ng'ato jony gi wach moro, kare ka ng'ato ogangore mapek gi wach moro, to oringo dhi ir Nyasaye, to Nyasaye miye yweyo. Kata okinyi ma kawuono nitiere ng'ama ojony. Ojony gi tuoche. Adier ogangore mapek. Tuo sukari kabi to en. Tuo presa kabi to en. Ah. Tuo wich bar kabi to en. Awuoyo gi joma ojony mogangore mapek. Adier ng'ato ogangore mapek sani. Samoro en tuo mar ringe chogo, samoro en mar ringe remo, samoro en mar asma kata mar pien. To Nyasaye wacho niya, samoro osetemo gi dakteche, otamore, ti owacho ni tuona ni biro nega. Ah, ng'ama owacho ni tuo en mari, ogangore mapek, osetemo gi dakteche, otamore. Moro nobiro na kori nya China, omako piny duto, jonyo chwo koda mon, ma otamo nyaka daktari, nyaka polise nigi bunde. Ndiko lero niya, mano to ber nikech sirikal nokelo chike. Chike ber nikech ondik e Jorumi 13 hewane. Awuoyo gi joma ojony mogangore mapek. Mawacho adier ni pacha kama nene abetie ni. Kare mae wachna. Kare an ema agangora mapek gi tuo. Kare an ema agangora mapek. To winji kawuono Nyasaye luongi kawuono mama kata jaduong' kama inena mondo ochangi kawuono e nying Yesu. Nikech andiko lero niya, biuru ira un duto te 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 muchony kendo mugangoru mapek. Mano duond Nyasaye mondo amiu yweyo. To wacho 30 niya, kamano unuyud yweyo e chunyu, nimar lodi ma amiyou yom kendo misik Nyasaye yot. Wawuoye gi joma ogangore mapek. Adier ng'ato nena ka sani okinyi ma kawuono ni ogangore mapek. Jachien okete misigo ni ok onyal yudo tich. Ojony. Adier en kodhi manyo tich. Inyise ni kuja kesho. Samoro inyise ni hakuna kazi. Ojony, wach ni ojonyo ngimane. Owinjo kogangore mapek nikech ok onyal yudo tich. Samoro jachien oketo spirit of rejection. En kamoro moro modhi ok kawe. To samoro papers nitie. Samoro en gi degree. Samoro en gi masters. Tiwinjo jachien kiaga mago. Yesu kende ma wuoyo kuome ni en ema jachien oluoro. Mano e nying ma nigi teko. Haijalishi ni somo ichopo kanye. Jachien nyalo duwi gi sombino. Awuoyo gi joma ojony mogangore mapek. Mawacho adier ni pacha kare an ema gangora mapek. To awinjo dwond Nyasaye ni mondo wadhi ire mondo mi wayweyo. Akia ni ng'ama wacho ni pacha an ema gangora mapek. Ma emomiyo ok inyal yudo tich. Chieng' moro kijana moro ng'isa. Ong'isa ni pacha asemanyo tich. Mamanyo tich olokore tich. En gidhi kawo ji, ne ikawo ji e kambi. Ing'e ni ng'ato nyalo gangore mapek. Jachien nyalo ketone misigo. En ikawo ji, mini ikawo ji. To en kochiwo aini ne, to mini ng'ise ni hapana, hapana, hapana. To gimotimo onge, nikech spirit of rejection. Iwinjo? Inyise ni oduog mande, kochako oduogo mande otemo. Mini ok dwa kata nosud bute. Kare jachien oketone misigo. Kare ogangore mapek. Tawicho ne Nyasaye. Anyiso kijana nowinja kayalo kaka yalo ka. Anyise ni manya an e piny Nairobi ka. Mano jachien oketone misigo. Sama ne alamo ne jakondo mula. Ah, aluonge ga Osiep Lazaro. En kata e studio ka kawuono. Kijana ni noyudo tich e yor ono, mano e kambino. Kambino en ema nokwong kawe. Awuoyo gi joma ogangore mapek to ndiko wacho niya, Nyasaye wacho kawuono niya, mondo wabi ire kawuono mondo wayud yweyo, mi yud tich e nying Yesu. Andiko lero niya, biuru ira. Awuoyo gi joma ojony ni ok nyal yudo tich. Nyasaye wacho niya, biuru ira un duto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. To wacho niya, kamano unuyud yweyo e chunyu nimar lodi ma amiyou yom kendo misika yot. Wawuoye gi joma ogangore mapek. Mawacho adier ni pasta, an ema kara gangora mapek. Adier kare an ema winjo ka chon. To kare Nyasaye ka ng'ato oringo ire to gonyo ne ng'ato misigo. Akia ni misigo mane? Samoro ng'ato nena ka adier ogangore mapek pok oyudo nyathi samoro osetieko higni 10 samoro 20 haijalishi age is just a number mano kik chandi nikech Nyasaye kowacho notimo totimo kata osetieko higni adi awuoyo gi ng'ama ogangore mapek mochony ma jachien oketo ni ok onyal ting'o nyathi. Adier, osetemo gi dakteche. Dakteche wacho niya, gimomiyo ok inyal ting'o nikech in gi growth. Mano pimo to ber. Daktari wacho ni growth emomoni ting'o. Ta akia ni ni Nyasaye to wacho nang'o? Mano ber nikech ji temoga. Samoro isemadho yath. Ah, nitiere joma nena ka nyaka sani E bwo otanda kama nitiere no, ginitiere, giketo nyaka e yath. Gibudo. Nikech ajuoga nowachonegi ni giluokre godo. Duoko pod otamore. Ah, awuoyo gi joma ojony ma winjo kogangore mapek. Samoro en ko jachien okete niya, en komako ijno, ochon. Adier ogangore mapek komako to nyaka wuok gi dweche 3. Mano garanti. Takia ni Nyasaye to wacho nang'o? Haijalishi result mar daktari. Adier ng'ato jony manena ka sani. Jachien oketo niya, ochon kendo gangore mapek. En kodhi nyuol to nyaka timne operation. Ing'e ni mano jony. Ing'e ni mano ng'ama ogangore mapek. A Nyasaye, wawuoyo gi joma ogangore mapek. Mawacho ni pasta, an ema agangora mapek. To kawuono dwoko oyudore. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Adier ng'ato nena ka sani. Ma en jachien okelo ni ogangore mapek. Adier ochon. Kodhi nyuol osiptal to nyaka oduog e lwete nono. Ah, To Nyasaye wacho niya, winji, aluongo ng'ato, oluongo ng'ato kawuono, kawuono, okinyi kawuono, mano ogangore mapek, ma jachien oketo ni ok nyal yudo nyathi, kata koyudo to jachien keto ni golo, mondo mi yweyo. Akia ni ng'ama wacho ni pastor, an ema weche miyalo, kare gin e ngimana. To winji duond Nyasaye, Nyasaye wacho niya, Biuru ira un duto te, ok ng'at achiel. Biuru ira un duto te muchony kendo mugangru mapek mondo amiu yweyo. Awacho ni awuoyo gi joma ogangore mapek. Ok ng'ama yot, awuoyo gi ng'ama ogangore mapek. Mane ok onindo otieno. Mawinjo ka wach ni dhi gi dhood chunye. To adhi mbele kawacho ni kamano unuyud yweyo e chunyu. Kamano unuyud yweyo e chunyu, nimar lodi ma amiu yom kendo musika yot. Nyasaye ma wuoyo kan pastor medo. Kawuono awinjo ka Nyasaye nobiro timo gimoro. Nikech andiko lero ni Nyasachwa ok jamiriambo bende ok olokre. Adier chuo koda mon ochon. Jachien oketogi e jela. Adier ng'ato nenda ka okinyi ma kawuono sani. Adier ochon kendo gangore mapek. Ok onyal yudo ng'etne. Ogangore mapek ochon. Gi wach matin iluonge ni odhi otuogo. Ago come back. Owinjo kojony gi wachne. Owinjo koonge kwe gi wachne. Adier jachien oketo ni ok onyal yudo dichwo makende. Ochony, ogangore mapek. Kata ng'at ma penje nyinge onge. Mano e jal ma wuoyogo sani. Kapok ijony, to ka kando. To kiwinjo kijony, tabiro lamo kodi Nyasaye. Ah, adier ochony, ogangore mapek. E ngimane koneno, nyaka nyiri maluwo osedhi tedo. En ochony, ogangore mapek, kata ng'at ma penje nyinge onge. Kawuono awinjo kabiro lamo gi ng'ato. Adier ochony, ogangore mapek. Kong'iyo ngimane, en gi nyithindo ang'wen. Ng'ato ka ng'ato kod wuon-gi. Wachni ojonyo ngimane. Wachni owinjo koolo chunye. Tinde odok dala, oloko ne min gi to chamo. Min gi ok ong'e ni nyare ni ochony, ogangore mapek. Owacho ni Atieno nyathina, loka loka to wachiemo. Ah, ok ong'eyo ni gima timo nyakoni ochony, ogangore mapek. Jachien oketho wachne ni ok onyal dhi tedo. To Zaburi 107 wacho niya, ma ok adhi somo Zaburi 107 kare 4 ni jok moko nobayo abaya e thim ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie kech nokayogi mariyo noloyogi mi geno mane gin go orumo ni to kane gin e chandruok kamano to ne giywak ne Nyasaye ma wuoyo e wiye ni mi ogologi e chandruok negino ne otelo negi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala mina ginyalo dakie. Awuoyo gi joma jony, winji, kawuono Nyasaye luongi nyako, Nyasaye luongi mama, ma kata oseriembi, ing'e ni jomoko jachien tinde oketo ochony gi wuoth, ochony gi wuoth. Kawuono en Kisumo, kiny otedo Ugenya, orucho otedo Nyakach, orucho otedo Kindu, ochony. Ah, to ndiko lero niya, Biuru ira un duto te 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 muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Rwakuru lodi ma amiu e ng'utu kendo puonjreuru kuoma nikech chunya muol kendo dembore. Kamano unuyud yweyo e chunyu nikech lodi ma amiu yom kendo misika yot. Wawegi jomochony. Adier ng'ato nena kambo chon. Mawacho adier ni pasta an ema chon. Ochony kendo ogangore mapek. Jachien oketo ni ok onyal timo ohala. Ochony ni kochako ohalano to nyaka lwar piny. Owinjo ka wach ni ochony. Ogangore mapek. En kochako ohala, samoro ochako mar rech, samoro en mar omena, samoro en mar lewni, kata ng'at ma penje onge, kata ng'at ma penjo gima ousono onge. Nitiere ng'at ma nena ka sani, rechne ng'at ma nyiewo onge, en kodok to rechgo koro otop te. Owacho ni anyikwa mama chamuru, chamuru kanyal ketho. Ah, ing'e ni ma gima jachien oketo, ijonye wachni. To kawuono Nyasaye wacho niya, en gi teko, oluongo joma chon te te, ok ng'at achiel mondo mi yweyo. Akia ni en ng'at mojony. Samoro in nyaka gi yiedhi e nam. Kata ng'a makelo pesa onge. Kata makelo ohala onge. Iwinjo ka wach ni ojonyi. Iwinjo ka wach ni igangori mapek ma ikwe. To kawuono abiro lamo kodi. Adier ng'ato samoro nigi mtoka mar ohala e ndara. En ema ka polise bi to en ema polise chame. En ema ka jali timore to en ema jali yude. En ema samoro sama tin iyudori e garaj. Jachien oketo ne ohala ni ok nyal dhi mbele. Ah, to kawuono abiro lamo gi ng'ato. Samoro iyawo M-Pesa. Samoro iyawo ohand duka, samoro iyawo hardware, ni in ema jokuoge nene, ohandino ema jokuoge neno. Wawuoye gi joma ojony, wawuoye gi joma ogangore mapek. Tandiko lero niya, biuru ira un duto te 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 muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Kare yweyo yudore mana kuom Nyasaye. Ka ng'ato kawuono oparo e chunye mowacho adier ni pasta, an ema winjo ka chon, an ema winjo ka gangore mapek, to kawuono awinjo ka yweyo yudore mana kuom Nyasaye kende, ok dhano. Wawuoye gi ng'ato. Samoro ng'ato nena ka adier mochony, ogangore mapek. Jachien oketo ni kwe ok nyal bet e ot. En Monday to Sunday, onge kwe. January to December, onge kwe. Wawuoye gi joma chon. Wawuoye gi joma ogangore mapek. Ma samoro ng'ato nena ka adier hera norumo. Ogangore mapek. Jachien tinde oketo giluongore mana gi nying le. Ah, weche mag sweet darling norumo. Ochony gi wachni. Adier ochony, ogangore mapek. Jachien oketo ng'ato nindo e sitting room, ng'ato nindo e bedroom. To ne uweroru. Ah, mano tinde ng'ato jony. Wawuoye gi joma ochony. Ogangore mapek. Adier ng'ato nena ka sani. Ok ni chwo kende ema gangore mapek nyaka mon. Nitiere dichwo moro maneno ka onge kwe e kinde gi chiege. Chiege ger ka pilo matindo. Wach ni ojonygo. Ah, to kawuono dwoko yudore. Nyasaye wacho ni awinji, oluongo ng'ato kawuono kendo kelo kwe e ot ma jachien noketo ni ok nyal betie marum cho. Andiko lero niya, biuru ira un duto te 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 muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Tawacho niya, kamano unuyud yweyo e chunyu, nimar lodi ma amiyou yom kendo misika yot. Wawuoye gi joma ochony nikech abiro lamo gi ng'ato mawacho adier ni pasta kare an ema chony kendo agangora mapek to kawuono awinjo dwond Nyasaye Nyasaye manyalo golo misigo mo ng'ato gangorego mapek ma Nyasaye manyalo golo ne ng'ato lodi mochony mogangore mapek adier ng'ato nena ka sani adier mama moro kata jaduong' moro ochony adier e dalane ogangore mapek jachien oketo mar kong ni ok nyal rumo ma emomiyo nyithinde ok nyal yudo tich owinjo ka wach ni ojony wach kong'o omiyo nyithindo ok nyal yudo tich samoro gi nyithindo mane somo mama ni ipuonjo jatuong' to iwinjo ka wach ni ojonyo ngimani nikech nyithindo ok nyal yudo tich samoro mako mama moro ochon onge kwe jachien oketo mar kong'o ok nyal betie kata samoro nene ka sani jaode nonindo oko pok oduogo tageni ok omadh nohero iwinjo ma gima jachiende moketo ne misigo to kawuono awinjo kibiro gony mi ng'ato kwe ah akia ni ng'ama wacho ni pastor an ema winjo ka jony gi wachone omiyo jaodi tinde ji ochako ni Mr. DDO be ok ong'e ni DDO no en ng'a owe ni district development officer ah mano nying matiyo michuori to kare en daily drinking officer mano nying matindo miye wach ni uwinjo kojonyo ngimane to kawuono awinjo ka Nyasaye ma jalok nying biro loko kawuono ma joma nosewacho ni jaodi Mr. DDO kawuono ibiro loko nyingno ah awuoyo gi joma chon to Nyasaye wacho ni kawuono kawuono oluongo joma ojony magol chunye mag kogo mane dala Mama idwa fundi dhi kanye? Idwa fundo kamina idwa fundi dhi kanye? To jachien ema noketo ni misigo. Jachien ema nojonyo ngimani. Omiyo igangori mapek. To kawuono ndiko lero niya, biuru ira un duto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Kare yweyo yudore mana kuom Nyasaye. Awuoyo gi joma ochony. Ng'ato nena ka sani mochony. Jachien oketo ni ok onyal gedo. Wach ni ojonyo ngimane adier. Opago ni mondo mi odhi ogedi otamore. Adier ochony gi wachne. Owinjo kochony kochopo to chunye chida chida. Ah, Awinjo ka duoko kawuono yudore. Adier kong'iyo ngimane, samoro mabati ni piny, samoro musumal ni piny, to ni mondo mi ochaki gimoro ema timore. Ka wach nochopo, tiwinjo ka gimoro ema timore. Samoro kinena ka, adier ng'ato nena ka mok pok ogolo dala, winjo ka wach ni ojonyo ngimane, ogangore mapek. To mon samoro adier yawuoti osekendo, nyiri osekendi, to ichony ni pok igolo dala. Wachni ma ikwe, to kawuono ndiko lero niya, Nyasaye luongi. Ah, mano e topic mara ma kawuono wacho, Nyasaye luongo ng'ato. Kata kawuono akia ni en ng'a modhi romo kode. Nyasaye luongo ng'ato. Kawuono mimiyi ot e yor ono, migol dala e yor ono e nying Yesu. Wawuoye gi joma ochony ma wacho adier ni pastor an ema awinjo ka chony. To kawuono adwa narome gi Nyasaye. Awinjo ka adwa naromie gi Jakondo Mula. Awinjo ka daluonge arome gi osiep Lazaro. Nitiere joma ochony, ng'at mojony ka sani. Adier ojony pok onyuome. Adier pok onyuomo chiege, ochony. Ochony adier mama moro mochony. Adier kong'iyo ngimane, osetieko gi chuore higni 10 to pok otero kata dhiang' dalagi. Owinjo ka wachni ojonyo ngimane. Adier kong'iyo ngimane, to samoro nyaka nyiminege maluwe osenyuomo dhok, en podi. Owinjo ka wachni ogangore mapek. Adier samoro chony. Adier chon. Samoro en ng'at mapango mondo onyuom chiege. Wachno kochopo to kethore aketha, inavunjika. Owinjo kochony gi wachno. Ah, adier samoro inena ka. Samoro nyigi osenyuomo dho, samoro nyigi nosedhi tedo. Idwa nyuomgi, chuogi dwa biro. To dang' ginyuom nade? Dang' chuogi bi nade? To ka mama ema pok onyuom. Akia ni mama wachni bi winjo ka donjoni. Bi winjo ka wachni ojonyo ngimani. Bi winjo ka wachni endi omiyo gagori mapek. To kawuono andiko lero niya, Nyasaye luongi kawuono kendo mondo otimni manyuomi dhok e nying Yesu. Iwinjo kijana midhi nyuom chiegi e nying Yesu nikech onge gima tek. Andiko lero niya, biuru ira un duto te, ng'ata ang'ata ma winjo kochony mogangore mapek mondo mi yweyo. To wacho niya, kamano kamano unuyud yweyo e chunyu, nimar lodi ma amiyou yom kendo misika yot. Awuoyo gi joma ojony yaye. Adier ng'ato nena ka sani chi liel moro owinjo kochony, ojony, ogangore mapek e ngimane. Samoro anyuola nomaye lo te. Awuoyo gi chi liel mochony. Ogangore mapek. Anyuola nomaye lo te. Oonge kwe, ogangore mapek. Samoro kata ot maber maonge go, mobed go onge. Samoro ng'at ma puonjne nyaka nyithindo onge. Ah. To kawuono ndiko lero ni awuoyo gi chi liel mawinjo kochony. Mawinjo ka onge kwe e ngimane. To kawuono Yesu wacho niya, winji, aluongi kawuono kendo akelo kwe maduong' ne chi lielni. Ah, ma ok ni chak bed ywakruok gi muodo lak. Wawuoye gi ng'ato ma wacho adier ni pasta an ema aonge kwe nikech abiro lamo gi ng'ato. Samoro nyathi sikul moro manena ka sani adier ochony jachien oketo ne wich bar. Wachni omiyo kosomo to pi wang'e go kala kala. Ok onyal neno buk maber ochony. Ogangore mapek. Adier kata kibiro yaw school next year. Ah, oneno ka ok odhi somo. Samoro en nyathi kich. Onge min to onge wuon. Oneno no breakthrough. Ochony gi wachni. Ah, samoro jachien oketo wengene chwer mana pi. Iwinjo, samoro noriek chon to tinde odok mana chien. To kawuono ndiko lero niya, winji, Nyasaye luongi nyathi sikul kama intie, ibiro somo kendo ibiro dhi nyaka university. Akia ni ng'ato be winja mawacho adier ni pastor, an kare machon nikech abiro lamo kodi Nyasaye. Adwa nasom kodi muma mogik mondo alam gi ng'ato. Jeremia 32 kare 26 aeto alamo kodi Nyasaye. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, eka Ruoth Nyasaye nowacho ne Jeremia niya, an e Ruoth Nyasaye ma Nyasachgi duto te, kendo onge gima nyalo tama timo. Adwa nalam gi ng'ato. Weya ne gima itimo, akia ni in e piny mane. Kata in Kisumo, weya ne gima itimo kama ibetieno. Kata in Mombasa Pwani, weya ne gima itimo kama ibetieno. Kata in Ugunja Eldoret, weya ne gima itimo, adwa lamo kod Nyasaye. Kata in Migori Kendu Bay, weya ne gima itimo. Kata in Nakuru Mount Kenya Elgon, kata in oko mar Kenya, weya ne gima itimo. Kama ineno ibetieno, adwa ni ikaw ane yie, kinyalo mako TV timake. Kinyalo gocho gi penjo tigo. Jal moro nowinja kalamo Nyasaye, kayalo Nyasaye kaka yalo ni. To nawacho ni ng'ato ang'ata okaw ane yie kama nitie. Mama ni nokawo yie momako TV moyudo gima dwaro. We ane gima itimo. Kinyalo mako TV timake. Kinyalo gocho gi penjo tigo mondo ikaw yie nikech igonyi kawuono. Agoni erokamano Nyasaye. Akawo mamani akete lweti. Akawo jaduong'ni akete lweti. Akawo nyakoni akete lweti. Akawo kijanani nyathi sikulni mano chon gi wach moro ni akete lweti. Nyasaye, mana kaka ndiko wacho ni badi ok chiek, be iti ok odino, dhiye kama entie, itimne gik madongo modwaro e kit ngimane. Mamani nochony, jaduong'ni nochony, ne ogangore mapek, to koro awinjo kisemiye yueyo, nikech an gi yie ni timore e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumo, Kisumo Kogony. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okoragonda School. Achiel mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Kanisa na maleme en duond warruok kod chang. Sauti ya wokovu na uponyaji. Duond warruok kod chang. Alemo e kanisa mar branch mar Lakisama e piny ma Nairobi ka. E bwo Bishop Barack Odoro kendo e bwo Bishop Askofu Archbishop Mama Winnie, Mama Winnie Owiti, mama ma ero gi chunya duto. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Awe nambana mondo mi watudre sach Nyasaye. Nambana mar simo en 0726 84 39 49. Bende en piny ka. Nambana machielo en 0750 38 34 99. Nambana machielo ma akwongo wacho cha en 0726 84 39 41. Bende en piny ka. Nyasaye mondo ogwedhi ka watudore. God bless you.